school. Lakini mano ok reality ground. Reality ni otek. Koro kisekelo scholarships gi bedo mayot nekech an gi university mbalariany manyalo terie nekech kaka school University of East London en 4.5 million. Iyudo ka koro UNICAF kae odhi golo ni 80% of that amount. Number one, mokwongo king'iyo maber wakwongo negotiate kod mondo wadhi kata piny mar 4 million no. Ma by the time mimi 80% no idongi pesa moro matin makata okinyal dhi goloka, okinyal kata tieko idho gondege midhi goloka. Koro oketo ne jo Africa yot moro kanyo makoro inyalo yudo East London edhodi eyodi inyalo somo ka in ng'ama safiri mang'eny kitiyo kuonde ma network tine, nitie jok mani Samburu, nitie jok mani Wajir, nitie moro jomoko mani joluo aonge dhiang' ma network wamako ga Tanganyika gi koni. Iyudo ka inyalo bedo somo nikech inyalo download app mar UNICAF simbi ti somo. Kaito bende iwacho ni somo ni endi kopogore gi mbalariany mamoko nikech kuonde mamoko en somo semester ka semester. Wadonje semester ni wadhi machielo mar UNICAF kata project mo motimo ni program motimo ni en